risk. Apani mbaka mar mach ma sikunde ni koro wawe ng'iye kaka weche mag discipline, wang'iye kaka weche mag survival skills. Mwapuonjo nyithindo gi weche first aid, twapuonjo gi nyithindo gi weche mag emergency response, to gedo mag dormitory gi bende. Wang'iye ni to thuolo mane ma nyithindo ni godo makaponi gimoro timore dormitory ka to gibro tonya. Nikech kaka gin, to gi mentality mar jopuonj mang'eny en ni sama nyithindo nitie dormitory kanyo, walor dhot, kik moko ang' na yude nafas mag panjo, kik moko ang' na yude nafas mag wuok dhi madho gik mimadho, kik moko, mane mentality. Wang'iye ni to sama gin e iye kanyo no, kapo nono gimoro timore, yot mar wuok, mar tony ni kanye. Erokamano. Sine kapok amiyo governor thuolo, ng'amonego kawo ting'ni, who bears the responsibility of gima nyotimore ni? Kato beni wan ministry Jogo House ka wan gi ripode mang'eny mayango kit gedo mag kuonde mag nindo kod kit chenro mar ritruok gi arita mag nyithindo ahinya seche ma mach bende